MCA ma Central Alego Ward, Migosi Leonard Oriaro, okwedo ahinya okang' ma sirikal dwa kawo mar moso manoeri leasing kembe sukari mag piny owacho, kowacho ni jopur podi biro medo hinyore ka koro okwayo mondo sekta mar sukari obed e bwo tend counties ma pacho kaendi. Oriaro owacho ni jopur nogolo puothegi mondo madongo mondo opidhe niang', to jopur koro nyalo lalo puothe makamago. MCA noero manoloso e kaunti ma Kisumu, Seme sub-county, chieng' ngeso e kinde iko mar Mwalimu Odindo manopuonjo Chemelil, owacho ni jopur onego odong' gi puothegigo eko e seche ma bende sirikal medo siro sekta mar sukari kokalo e 10 counties ma pacho kaendi. Bende omulo weche mag siasa madhi mbele e pacho kaendi, kolieko ni barua mane Seneta Irungu Kang'ata ondiko ne nigi gweth mar Ker Uhuru Kenyatta. Okwayo oganda makaluo mondo osir ogai mar ODM manoeri Raila Odinga e laro kom ker. Otieko kokwayo duol mar jodongo kanisa kaachiel kod josiasa mondo owe ketho nying Raila e yiero mar higa mar 2022, to kaber gisire mondo oyud kom ker e yiero mar higa mar 2022. Adwa wacho ni mae kama wabaye nyong' ma kata bed nolos task force, alos as an authority nikech an Nyasaye maluor e pinyni. Kata los task force pod ok bi konyo Chemelil Sugar, Muhoroni, Miwani, Awendo, sijui kia ni kure nyaka ma Mumias ka. Ok bi konyo. Alos as a human rights defender koro. Gima idwaro ineno kwa ng'iyo the business model ma kahawa gang'ono gin olosgi ni ius chiro iyudo oko, ok e Kenya ma jodonge man kuro, to sukari nolos ni pidho jo Kenya. Koro nikech joma loko ohala malo ok ojali ngima japiny ma kawaida, gidhi gikethe, gikethe, gikethe parastatal kae bopodho go bok piere ma nyaka lope mane jopiny ema nochiwo ni koro ni dwa nous ne ng'ato achiel, ariyo, adek. Challenge man go moloyo Kisumu e Luo Nyanza land ni ka wadwa konyo japur ma kawaida gi sugar sector, kambe wago wa transform gi into parastatals domicile in the county. Makoro ka wan Kisumu County, parastatal Chemelil Sugar, Muhoroni Sugar gi mang'eny go gin e bwo Kisumu County. Ka gin Migori, Tawendo and the rest nitiere kuro mondo mi gima ne sirikal ochano chon cha ni pesa iolo aola kuru, iolo aola kuru mondo mi sukar kik gol oko, mondo pesa mabiro e county koro Kisumu ong'e ni Chemelil en mwanduwa. After all, lopego gin mag jopiny ma katiba gi sani gi chik matayo weche mag law, Community Lands Act, onego bed ni koro gin mwandu jo Kisumu County ma kwaselokogi parastatals, then ok wawach ni dhi dwar ng'ato nono ne mariek.